prevent by making sure nigi dwaro nyithindo teach. But nyithindo nigi teach. Nyithindo gi onge thuolo mar dhi streets mar ng'anyo. Koro sirkal onego bed ni wang'iyo kaka nyithindo gi nyalo nwang'o employment. Why prevent gik moko kamano timre ni Albert Ojwang? Wa make sure ni police onge gi thuolo mar goyo ng'ato bunde ni nego to ng'ani dhi ng'anyo to seche ma gimomiyo ng'anyo ni nyalo kata konyo police. Nwach police ni wankasi msach gibende gichandre mna kaka jopiny. Seche mogolo uniform cha to inwanka onge kata na mogo modhi oted go kuon. Iwinjoga. Koro seche mar jopiny ng'anyo ni obendo nyalo benefit from ng'anyo ni. Koro onego bed ni gin gi protect jopiny. To mogik awacho kama ng'anyo ni osega bed ni en battle between police and jopiny. Aoyo jopiny gi police gin gimoro achiel. Ok onego bed ni ginen tie wasigu kind police gi joma ng'anyo. Hapana. Koro police bende onego bed ni giloso siep gi jopiny. Masiche ma jogi ng'anyo cha onego gigo kata mbaka gi nyithindo gi. Bende amora seno ka polise moko nitie masiche ma jogi ng'anyo to gitemo wuoyo kodgi wacho ni timur gini mos kik ugo kite mondo nyithindo koro polisi onego bed ni gichiwo civic education ni nyithindo gi ni timo wuothur kama to kik gine kama to police masani en kalo na rungu en tear gas moro marakwar dum kabisa akiano akure koro gigo nego bed ni gitiyo go in the last minute jomoko ma wigi tek madwa biro kwalo ka yemitiyo go gigo lakini oyonge gi thuolo Nyasaye komi thuolo mar goyo bunde ni nego nwach ng'ani ng'anyo. Erokamano ahinya. Adayudo wach mogik e twagni kawuok kuom Obila.